Keyo mabup jopur mag ochele kar pur malo Akuja irrigation scheme sani koro okwamo kod ochele mathoth manigi kayo higani nikech nok mar chiro. Jopurgo yuago kata yango ni negiyudo ochele maromo kilo milion 2.5 kalure kod lipot manogol kod bad migao mar piny owacho ma ochung'ne rango chenro mag keyo pi e puothe midendo National Irrigation Authority. En keyo mabende jopur wacho ni ne ber ka ipimo kod keyo makinde mokalo. Kata kamano jopurgo wacho ni giyudo pek yore mag yudo chiro kaka Jojuma miwaler. E keyo mar dwe mar 5 mar higani, jopur mag ochele e kar pur malo Akuja irrigation scheme ne oyudo ochele maromo kilograms milion 2.5 kalure kod lipot mogol kod bad migaono mar piny owacho ma ochung' wechego mag pur mabende ong'ere kaka National Irrigation Authority. En keyono mabende jopur wacho ne ber ka ipimo kod kinde ma okalo. Kata bed ni jopur oyudo keyo maber, thothgi sani koro onge kod mor nikech gionge kod chiro mag ochele. Sani yudo ni jopurwa nigi mchele mang'eny e udi nikech chiro odok piny, nengo biro piny nyaka 40 siling 40. Thothgi okwamo kod chengi ot ka jogo ma oseuso michendgi bende uso gi e nengo matin e kind siling 40 kod siling 45 ka ipimo kod kinde mokalo mane kilo ka kilo mar michele bende koro pok oregi ne uso omenda maromo siling 60. Kaka wasebedo kwa puro kwa tieko ma michele osechiek to nitie outsiders mabiro to kawo michele to dhi uso oko. Koro gine magi giwinjo maber molowa kaka one farmers ka gikawe at a lower price to gidhi giuse bei mamalo. Johand chumbo nyose biro mose diyo jopur ka gikacha ka ging'eyo ni jogi nigi tabu kendo koro gidiyo gi pesa mathin siling 40 kum kilo. Jopur gi mag ochele ka otele ko jakom margi Okeyo Remo wane gisetemo manyo chiro nyaka ka owuok kuom piny owacho ka okalo kuom duolno mong'ere kaka Kenya National Trade Corporation. Kata kamano pok onyago lemo. En mani jo Kenya National Trade Corporation kawo thuolo malach nyocha ne wamiyo gi kodhi kendo ne gikawo the milled rice to nyaka sani koro dhi dweche 6 jopur koro ol. Koro japur kawa chambe to koro usa ne jachumbo e nengo marach. Maneja mar kar purno malo Akuja irrigation scheme Isaac Munga wacho ni jopur osebedo kod pek e yudo chiro ne ochendgi nikech gionge kod riwruok mar saga kata cooperative ma otegno manyalo donjo e winjruok kod kembe kata riwruoge mag piny owacho ma osebedo ka nyiewo ochele ma oting'o Kenya National Trading Corporation. Munga wacho ni thoth kembe manyiewo ochelegi nyiewo ochele mana moseregi ka jopur mathoth ok oikore mar timo mano. Ni kwamba cooperatives nyingi katika kaunti hii kupitia mipango mbalimbali wanaenda kupata funding, wanaenda kupata pesa so that wanaweza wakanunua mchele kutoka kwa members wao kwa bei nafuu, alafu sasa wabaki wakinegotiate na wale ambao wanataka kununua mchele kutoka nje ya kaunti hii. Hiyo ni mipango ambayo tunayo ya kuweza kufaidi wakulima wetu katika kaunti hii ya Migori. Karpur malo Akuja scheme nitiere kod riwruoge mag saga adek. Kata kamano duto gite ok otegno. Komachielo piny owacho mar kaunti ma Migori ochiwo kothego mag ochele maromo tons 3 ne jopur maromo 300 e kar pur malo Akuja irrigation scheme. Jatend migao mar pur e kaunti ma Migori Lucas Museda ne otelo chenro ni machiwo kothegi. Ero kamano ne county government ma Migori kuom miyowa opportunity mar miyowa kodhi mwadhi pidho mar michele. Tumelete hapa mchele tani 3 siku ya leo na huo mchele unaenda kupeanwa kwa wakulima 300 ambao wanalima mchele katika area hii. Piny owacho mar kaunti ma Migori osingo ber wechego mag pur e kar purni malo Akuja irrigation scheme. Kupeana mbegu ni kwamba tunafanya kazi na vikundi vya wakulima hapa kuwapatia vifaa, kuwapatia equipment. Kwa mfano hivi karibuni tunaenda kuwaletea threshers ambazo zitatumika kwa upande wa kuthresh mchele. Tunaenda kuwapatia tractor tayari iko available hapa. Jopur gi mag michele kar purni malo Akuja irrigation scheme ywak ni pod gikale midhieche mathoth ma oting'o nok mar chiro, onge mag masinde manyalo konyogi e wechego mag pur ka kwayo margi en ni mondo koro piny owacho koro resgi. Jojuma, Ramogi TV, Migori.